Mana kumanya kwa ramugajiwanga dakika eno prangwene toksa pagario maru kinyi kamora mora mintiere wakini machie enondro mara gazette mana kaka pile wanono gazette mo pogore okiny maka wona dhi nono gazette adek mano the Daily Nation, Standard kanyakla kod People Daily mar mondo mi anyisi ni nango matimore e gazette makamagi okinyi maka wono koka mano okinyi maka wono ayudo thuolo makende mar bedo gi jafwambo wadwa jafwambo marwa mabende tie Nyakalondo mar Ramogi mongere kaka Solomon Atito arwakini machiegni. Ero kama na inya. Moso nagi wanwangi manene kafaya benyele mna nyiso nying kafaya ni nuwo kanyama na mapio. Nyikora Ramogi machiegni kamora mora nyinga en Solomon Atito atie Nyakalondo mar Ramogi. To kafaya ni nuwo kanyama mokida mna nyiso akosoma wan wagomba kabagi. Mano bro go mbaka chieng machielo. Koko wanya koronge juange gazete mantiere godo dushimaka wono the Standard gi Daily Nation. Standard kata kamanya koronge juang fund watch mabende aneno komi pek mano en kaluore gi romo maro duchieng ma gidhi ng'anyo. Kata kamano kineno kanyo endo ntiere dwaro apar ntiere godo kanyo endo magiketo magidwaro ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza otim nikech en adieri ni dweche osekalo mabende koro chopo kaendi wawacho ni ndalo 100 iyudo ka thothne kindego eko mag kisera mag ombulu josiasa jowach gani bang' ndalo 100 adhi timo magi ma koro pani riwruok ni mar Azimio la Umoja nitiere koda ratiro kata gin kare mar mondo mi bang' tok ndalo 100 ma ose ketie muma piny kod jok mane ochamo muma mokawo telo mar piny Kenya gintiere koda ratiro mar wuok oko kendo wacho moko kuom gigo eko ma owinjore otim. Achiel kuom gigi wacho kaendi cost of living kata dak nendo makoro ridore ahinya mabende gidwaro ni Azimio la Umoja dwaro kaendi ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza oduok piny dak makuru medo ridore ne uganda jo Kenya koting'o koda neno ni giketo e fuong'ruok mar omenda moro matengi minyalo jol godo weche go eko mag nengo mag mogo nengo mar mauta kachiel koda kata mana nengo mar sitima mabende gineno ni Azimio la Umoja neno ni idho e sipidi mar olwero pile ka pile nikech giwacho ni kinde machon kata mana kipimo higa mokalo gi higa ni nengo mar ngemo osebedo koridore kata kamano romo makamano kaka jomoko samoro na paro ni samoro na nyalo bedo gi tungni makoni kod kocha no dhi e yo makare romo makamano ne en mar kwe kata mana kaka iwacho nyakoro mgejuanga gintiere okenge apar mabende kweth mar Azimio kotene gi kod Raila Amolo Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya odlosi wantiere kanyo gi omenda mano mar sikul mano mar school fee wang'eni higa mar 2020 omenda makamano nodwok piny nyaka sani koro jonyuol biro bedo ka chulo omenda makamano nitiere pesa ya wazee akani pesa ya wazee ni bende sewinje pesa ya wazee no bende koro nothi choko gidwaro mar mondo mi odwoke e kindego eko mag telo mar ker ma osedhi yweyo kata jatend piny Kenya ma osedhi yweyo Uhuru Kenyatta nitiere kaka jodongo kano mana osechopo higni 75 kadhi mbele ne yudo moro koro toka piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo nyaka sani biro ka jodongo mathoth biro wacho ni omwom ni ok gisebedo ka giyudo apani ma en achiel kuom gigo eko ma piny riwruok maketo piny owacho orindi maliet mano endo Azimio dwaro ni mondo mi ng'iane yorego eko ma inyalo duogo pesa ni endi mondo mi ochop ne jodongo mapiyo kopogore gi mano bende nitiere chenro moro makonyo joma mine ma samoro pek mano linda mama bende nitiere chenro mamoko wang'eni commissioners ang'wen mabende sani nitiere orindi maliet kaluwore koda tayo yiero mabende nitiere moko kuom jotelo mabende nodonjonegi godo jokanya ang'wen mabende nawacho ni ok gitayo yiero mawiyanga nyaka sani waneno ka ariyo nosegwetao ariyo pok ogwetao machielo bende ni kazi mtaani ni bende ni winja hinya sirikal mokalo sani bende koro nothiche hoko maduong' en weche mag chiemo motimo nyinyo mabende kweth makodo piny owacho bende pingo e okang' mager machielo en Hustler Fund mabende dokelo paro mopogore odiochieng' manyoro inyalo paro kamoko kuom jotelo na wacho ni Hustler Fund akaura ka wato koko chula mano bende ni kanyo kara kamano e wach Hustler Fund ni iyudo kanyo ka Azimio la Umoja dwaro mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza oket chenro ni endi mar Hustler Fund ni endi
olure koda chike mapacho kae nikech adieri kata ka idiyo *544# ma imanyo godo yo ma inyalo ndikori godo mondo ikaw hola makama nitiere moko kuom gigo eko ma chijo jomoko nikech ok en gino endo ma bende ne oketie paro kata sum paro kuom oganda miluongo ni public participation mar mondo mi obed achiel kuom hola go eko ma samoro gin gigo eko moluwore koda chike to nitiere namba 6 ka ma iluongo ni Face of Kenya Azimio dwaro ni mondo mi yiero te ma itimo koda piny owacho mar Kenya Kwanza obede mago eko manyalo nyiso sura mar piny Kenya. Nineno ka paro mopogore opogore nowuok ahinya ahinya lemo mag jotend migepe mabende nyaka sani dhi nyime gi tije mage. Nineno jogoro mongirore 51 mano yier 16 nawuok e gwenge mag Masawa 16 wuok e gwenge mag Omarokak gwenge mamoko to nowe kanye. Koko manya kor mgejwang wach makama omi peke it gazet mar abich. Mana ko nyalo neno it gazet mano mar abich kama be nyalo yudo wach makama mano kaluore gi romo mar Azimio la Umoja mabende nagitimo e gwenge mag Kibra odiochieng manyoro. Parno odiochieng manyoro kopogre gi Raila Odinga ben nantiere jatend kweth mano jatend duond bura mar NAK Kenya mano Martha Karua bende nwantiere kanyo gi Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mamoko. Kata kamano ng'eni romo makama kaluore gi thor wach makamano Cleophas Oluoch donjo gi twak mano kono romo saa 1 ang'eno dhi bedo koda okil bende dhi bedo gi jonon siasa kanyakla koda jaod bura ma Kibra mano Mwalimu Orero. Koka mano kodhi mana mapiyo piyo Solomon bende it gazet mar adek mano ko nyalo yudo it gazet mar adek mano kaluore gi weche motenre kod thieth mane gazet mar The Standard it gazet mar adek kanyo koro odiochieng manyoro bende koro kaluore gi nonro makone kod kocha hinya tho mar nyathi ma bende ong'ere kaka Travis Maina kinyalo paro nyathi makamano ma bende Fok Jembe nomuke wiye nonro koro wacho ni dibed nen gwandruok mar dhoudi mano e kinde min gi wuon gi emomiyo ni masira no yudo nyathi makamano ma endi ni gima notimore dwe mar 10 bende nonro mo kata lipode moyiw seche mane gima kama otimore iyudo ka ni wacho ni chal ka gima nyathini endi ne tugo gi jowetene ma bende ne opuro wiye gi jembe mar pur ni endi kata uma mar pur to kaluwore koda ler ma bende ne ochiw koda jatatije kar thieth no endo ma Kenyatta Evanso Kamuri no wacho kanyo ni seche mane oland ne min nyathini kata onyis min nyathini endi otho to min nyathino no ywak ka go koko ni jembe makamano do nyathino ne ene motho to ok nyathini ni chal kagima koro gin gi chich ni chal kagima ne nitiere lweny mag udi makamoro ne ene mane dhi goye koda jembe makama tinyal kora mna paro report ma bende nowuok kinde machon ni nyithindo go natugo gi nyithinde wetegi ma jembe makamano na gitugo godo momoke wi nyathino koro wach ma bende koro likore ma bende koro jatachi wuon nyathini endi chal mondo ne nitiere koda lweny ne githieth makamano ani yudi thuolo nyakwar mgejwang mar mondo mi isom sigana makamano kata kamano e bathe machielo nitiere sigana mar nyathi moro ma bende nokwany e bungu mar Savo sebir kata mnake tima pedha mar nyathini mantiere gi higni 4 ne odhi kana gikwayo dachni jamni gi nyithindo wetege thuolo mar ndalo 6 ma nyathi makoro wanyalo wacho ni en manuar kata en shuja en shuja sani nikech ing'eni bungu kata kar rito le kata Masavo kae en kanyo endo ma le mag bungu modake nyalo romo gi thuolo nyalo romo kata mana gi sibuor liech bende nitiere kanyo le mager gi eki to apani Nyasaye bende nitie kaka timo gige ma nyathini endi onge gimoro amora motimore ne ngini seche magi kwayo kuchochonde to nyalo bedo ni samoro no galore ma odong ka jowetegi owe to bungu no bende duong ne kecho kinyakra mnaneno ng'ato kolal kamano koro apani maendi en sigana malich ahinya ma nyathini nyalo lero ni to ang'o gini mano chame iye ka ndalo gi kite
Apa ni nyathino mana kaka isewacho ni en shuja mano nyathi mathuon nikech ndalo auchiel nyathi mantiere gi higni 4 ka ok ichiem to in kendi ok imodh pi otieno piny runi kanyo gikoyo cha nikech wacho ni nyathino ka noseyudo nokawo ndalo auchiel mar mondo mi omanye kata kamano noyude gi nitiere mzungu moro mong'ere kaka Rowan Carr-Hartley ma bende natiyo kod ndek kalapapla osebedo kotiyo kod duol mano mar le mag bungu mong'ere kaka Sheldrake Wildlife Trust kata SWT en makoro noseyude ka nagitimo apedha kata mna nagichiegni kata koro giweyo ka bende ne giwacho ni nyathino samoro kata mna le oselalgo nyathino ka noyude ka entiere kamarach ne dehydrated manyiso ni entiere gi riyo mathoth chiemo pok ichiemo suna bende okae kacha kata kamano lakteche nyuola mare hero nyathino nyakwaro mge kendo e gwenge kata mna dana wach ni wards a beach mapacho ka kanyakla koda kom senate mano it gazette mar 4 mano mar the standard mana kwa nyalo yudo doche makawuoni wacho ni en 3 horse race mano e county ma Babu Ngoma e kom mar senator nyaka sani ji 11 nochwalo dwaro makamano mabendo kiny makawuono jodak e county ma Bungoma biro bedo ka yiero senator mar gimenyien nitiere kaendi kaka iwacho ni siasa ma Bungoma County osebedo gamano mantiere e chuny lwet Moses Wetangula ahinya ma oyudo mayom kendo en koda oteku malich ahinya kanyo kata kamano kamoro ka nikech koro gimbe gintiere koda jago nendo malaro kom no endo mar Senate koda duond buch siasa mare mar Ford Kenya Mambonga ingeni samoro dibed ni nyalo gwenye nikech nitiere bende jak machielo ma mochung koda duond buch siasa mar UDA nikech ono mar UDA luongo ni Mwambu Mabonga yes nenje od bura machon mabomula mar ni luongo ni Wakoli mar Ford Kenya nikech wantiere koda mar Azimio ma en wa Munyinyi embe okena ena ja siasa kalo ka koro samoro kodek yudo ber ni samoro jo UDA gi Ford Kenya nyalo pogo mbolo ginyalo pogo kidek timore kata kamano kiny makawuono wenge wanti biro bedo e county mano ma Bungoma kama bende gibiro bedo ka giyiero senator manyien mano banga senator margi machon mano Moses Wetangula kata mnyasani mana kwa nyalo neno nitiere achiel kuom jotelo ma bende sani luto ombolo nyakoro mga juang mane chenro ma bende dhi mbele mano Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly ma bende odhi luto ombulu okinyi makawuono parni jofwambo magwa nitiere county ma Bungoma gibiro bedo ka gikelonwa ushal mar wach makamano kiny makawuono ji 11 mano kanyo Wetangula bende neno kanyo tipo en mana ni en mudho sake ni sadi sani en sa 2:56 piny pod mudho kanyo ineno ka Wetangula usemondo kanyo odhi luto ombulu thuolo makamano duong nono nyakwaro mgejwang bang Moses Wetangula ne ochiwne lemo mano mar od bura mar National Assembly koro kiny makawuono ji 11 mabende nosechiwo dwaro makamano jodak e county ma Bungoma biro yudo thuolo mar luto ombulu mana kaka nyawadwa Solomon Atito osewacho kiny makawuono jaod bura machon mabomula mong'ere kaka Mwambu Mabonga biro bedo ka luto biro bedo en achiel kuom jogo eko mabende ochung kod duond bura mar UDA wantiere gi Wafula Wakoli mochung gi duond bura mar Ford Kenya wantiere gi Wafula wa Munyinyi mochung gi DAPK en geno marani seche mabende gidhi luto ombulu nikech Wafula neno ka nitiere ariyo ka ma Ford Kenya to nitiere ka mano ma DAPK ing'ene en achiel kuom duond buche mabende nitiere kweth mar Azimio kata kamano kineno tungkoni nitiere moko kuom josiasa mabende ochunge kom makamano mana kinyalo miwa gondo mana piny mana kinyalo neno gi wantiere gi Elias Baraza mana kwa nyalo neno piny matin Elias Baraza ni kae mabende ochung koda People's Empowerment Party inene nibati kan en batha koso olala kanya nyalo miye gazette nyinge Elias Baraza mochungi People's Empowerment Party wantiere gi Enoch Opara wantiere gi Julius Masinde Radon Munoko mago joge kuma bende ochung kar kende gintiere nying moko mabende neno moko ntiere kanyo Frederick Busolo mar Vibrant Democracy Party Aaron Wafula mar Republican Liberty Party
Geoffrey Barasa mar National Ordinary People Empowerment Union kod Robert Sifuna mar Roots Party of Kenya. Roots Party en mar Wajakoya. Ano ka Roots Party bendero keto ng'ato Robert Sifuna kaka manyo wenge waduto te biro bedo kanya koro mga jwang par ni kopogre gi kom mar Senate mane county ma Bungoma bende wantiere gi wards mopogore wards abich ma bende yiero madundi biro bedo ka itimo odiochieng' makawuono South Game Ward mantiere county ma Seng'e ni jodak makono nok mar dhi e yiero kaluwore gi tho mar achiel kuom jogo eko ma bende nochung' kapok yiero notim. Okinyi makawuono gidhi yudo thuolo mar yiero MCA margi. Bende ng'eni county ma Kitui kocha chande nitiere yiero bende madundo ward no endo ma Kiome kata Thana ward. Kasto bende nitiere Narok county bende nitiere Oloimasani ward mano endo county ma Narok. Utawala ward Nairobi kaendi bende nitiere yiero madundo. Mumias North mayudore county ma Kakamega bende timore kawuono. Adani mondo watieka gazette ma The Standard mano gi thuond wach mantiere It Gazette mano maraboro mano kaluwore gi sikunde mag boarding ma bende koro piny owacho ma pacho kaendi dwaro thicho oko somo ma bende nyithindo mantiere grade 1 nyaka 9 dhi go de school to dak. Paro makamano ma bende osebedo ka kelo paro mopogore mano nitiere It Gazette maraboro mar The Standard. Kenny Solomon Atito mana kapenjo obiro koda moko kuom nyowacho en mana ni paro makama indi obiro e seche ma bende koro wadong' mana gi dweche dwach ni jumbe manok jumbe madirom 6 kende to nyithindo yaw sikul koro jonyuol oket kama tek miwuore. Ma endi en gino endo ma ne nyaka kela gwinyruok mar paro nikech king'iyo jagoro mongirore bwo migawo mar weche mag somo Belio Kipsang no wacho ni achiel kuom gigo eko ma miyo gi kawo okang' mar golo oko skunde go eko ma idakie ni gidwa ni mondo giduok nengo mar somo piny. To adieri makende en ni nengo mar somo to ni malo to ing'eni mano ok nyal konya ahinya nikech pod gibiro dwaro nyaka jogo eko ma dhi timo negi tiegruok ma biro puonjo nyithindo ma osomo CBC. Kaka ineno wacho malo kanyo ineno malo kanyo ndiki ni gidhi ndiko ji 3,000 pesa go dhi wuok kanyo. Mano ni singo kata mana kweth mar Kenya Kwanza kana enda gi sero mbulu na gintiere gi dwaro mar medo jopuonje singo bende koro giketo kanyo ni kabiro romo dwe mokwongo mar higa mabiro gibiro bedo ka gikelo medruok mag jopuonje. Okay, kata kamano ibiro do kasa moro ma endi biro bedo matek ahinya nikech nyaka sani ing'eni dwe mar 1 kama endi tok nyasi mag Christmas gi higa manyien onego bed ni jonyuol koro chako ikore ne chenro go eko mag tero nyithindo e skul. Kata kamano nyaka sani pok onyis jonyuol ni to ginang'o gin mibiro dwar godo nyithindo ma nyotimo CBC monego bed ni dhi e junior secondary. To kata ka nyathini nantiere boarding school iba tere kanye samoro kama nyathi boarding school mentiere bor gi kama ni dake. Kasto bende gimoro machielo ma yudo ka biro thago nyithindo gi ahinya ni nyathi nyotimo CBC ni endi boarding school. Kasto inyise nong'e maber ni koro dhi junior secondary school kama chielo. Odokende skundu ochako dok mane skunde gini wach malicha ahinya kwa kumano kwa dhi mana mapiyo piyo nyakora mgejwanga tipo mabende neno kanyo mago gin mana yiero mabende dhi nyime mano e county ma Bungoma. Odani madhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa achiel oseromo nego bed ni Cleophas donjo gi twak mokwongo par ni chenro mar nyithindo mabende koro idwaro mar mondo mi obed e skunde mag boarding. Joyce Oduor dhi bedo gi twak makamano kono romo saa 3 nyaka saa 5 mar okinyi. Wadonje gazet machielo mano gazet mar Daily Nation. Thuond wach kar manaki neno kanyo mana kwa nyalo neno gazet mar Daily Nation. Thuond wach mabende nitiere kanyo en kaluwore gi paro mano mar keto apis ne jatend kweth makwedo piny owacho mano opposition. Paro mabende nitiere mabende koro jod bura mapacho ka ende oyudre kama tek miwuore mano kineno kanyo. Ruto's big referendum dilemma in bid to craft an office for Raila. Raila Odinga koro dwaro apis mabende koro ginyalo keto godo piny owacho tesre ginon kaka tije mag piny owacho osebedo ka dhi nyime. Wach makamano mana kaka neno omipeke It Gazette marang'wen. En gino endo ma kelo paro mogwenyre ahinya nikech moko kuom jod bura nyiwinjo kosechako go koko anyanya jod bura go eko ma Kenya Kwanza gisechako go koko ni sani gima ging'eyo kaluwore koda chike mapacho kaendi en ni gintiere koda minority leader kara jatend kweth go eko matin od bura mane maging'eyo
mupogore koda bedo koda pisi mar jatend kweth makwedo piny owacho. Erokamano ahinya. Kapok wadhi nyime kar gi nonro mar gazet Nyakwaro Mugejwang' wang'adi matin gi sani Moses Wetangula main speaker mar National Assembly loso kanyo jafwambo magwa temo matek kar nyalo margi mar keto pichano e yo ma owinjore. Oloso kanyo bang' koseluto ombulu mane kom mar Senate e kaunti ma Bungoma. Mana kwa nyalo winjo. Kata kamano Nyakwaro Mugejwang' ka wan thuolo makamano mar duol oselosore wabiro winjo ginero mabende owacho. Mana kwa dok e nonro mar gazet ko sasa ni koro osemak duonde. Ero mana kwa nyalo winjo. Mimi siwezi kuzungumzia hiyo jambo, wale wabunge watazungumzia ikifika. Rais anakuja Kakamega kushughulikia mambo ya kuhitimu kwa wanafunzi katika chuo cha Masinde Muliro. Yale mengine ambayo atazungumzia mimi siwezi kujua kwa sababu yeye ndiye rais wa nchi na yeye ndiye anajua yale anataka kuzungumzia. Lakini najua pia ya kwamba masuala nyeti katika area hii ni kufufua kiwanda cha Mumias, kufufua kiwanda cha Nzoia, kushughulikia mabarabara, mambo ya maji, na bila shaka rais anaweza pia kuangazia mambo ya elimu na mambo ya biashara ya bottom up hustler fund ambayo amelonji hivi juzi, kuwashauri wananchi ni jinsi gani watafikia zile pesa ili wafanye biashara zao. Pia kuna mambo ya universal healthcare ambayo kila wakati tunazungumzia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kufikia mahospitali na kupata matibabu. Nyakwaro Mugejwang' mano kanyo Moses Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly neno kanyo ka jofwambo dayo dhoge kaluwore gi chenro mabende gintiere godo ahinya mabende sani koro yiero dhi nyime mar yiero senator manyien e kaunti ma Bungoma. Chenro makamano wabiro bedo kwaluwo ni odiochieng' mangima mana kiseneno wantiere gi jofwambo magwa kanyo. Kodhi mapiyo bende odiochieng' manyoro Atito jatend piny Kenya bende no yango gedo mano mabende iwacho ni gedo affordable housing, gedo e nengo mayot mabende koro gichano gero mano ute madiroma 10,000 mano ntiere it gazet mar 2 mar The Daily Nation mana kwa nyalo neno mapiyo duching manyoro na neno kanyo kanotene kod jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende notene kanyo kod governor mano ma Nairobi Johnson Sakaja kanyakla kod jadito mawuok e piny mar United Kingdom. Magi gin achiel kuom singo mane piny owacho mar Kenya Kwanza ochiwo e kindego eko mag kisera mag ombulu ni gibiro neno ni gigero moko kuom utego eko ma oganda nyalo dakie e yo mayot kata e bei no endo mayot. Kata king'iyo gine mar standard kocha chande nitiere kamoro mane jokweth mag Azimio wacho ni roadside declarations mago moko gigo eko ma gidwaro mondo giwuo Kenya Kwanza kata piny owacho mar Kenya Kwanza obede koda luor kaluwore koda gigo eko mane gichiwo bath ndara to ma endi achiel kuom moko kuom gigo eko mane gintiere godo gine margi manifesto margi nene kora mna county ma Homa Bay ema kama bende jatend piny Kenya nolimo mokwongo bang' chamo muma mabende nosingo mar kelo gedo mago manego gi yot kamano. Kopogre gi mano adwaro mar mondo mi watiek nonro mar gazet mar The Daily Nation kok ma Nyakwaro Mugejwang' kapok wadhi nyime okinyi makawuono ibo mana ng'wononwa nikech koro nyaka wakekgi okinyi makawuono mana kaka nasenyisi ni chenro mar yiero ma adundo dhi nyime e Ward Sabich kanyakla kod county ma Bungoma mana ko nyalo winjo kendo ginero mabende Moses bas gazeti mar 18 mano mar The Standard Atito mabende adwaro neno mar mondo mi Standard mano Daily Nation e gazeti mar 18 machinglo moro ni kanyo akeni ni winje nade mana kwa nyalo nene cartoon makawuono ma king'iyo sura moro ntiere kae ndima rwaka ngolo to chal ka gima oumo chalo ng'at ma oumo ng'atno endo mago gita to ng'ama go gita ni endi rwako gudu moko ma igogo gita mag Mugidhi to ntiere bende MCAs molwar piny
to yugi ni malo to wacho ni I'll be back abro duogo seche go eko bende iywayo MCA ni endi kod anyalo wacho ni bad do king'iyo sura ni endi maber ochalo na mar governor mar county Meru mano Kawira Mwangaza ma bende ng'at ma oting'o ni machalo nyathine ni chalo jaode akanya koro mgejuan kanene to nene yo manade nada ni watieke gi gazeti bara People Day menda mabende nitiere kata mana e katiba mapacho ka bende ni winjo kata odiochieng' manyoro ka bende no wacho ni Hustler Fund ni omenda makama Ruto nogolo kanyo mane penjo maduong' nikech kinyalo paro kane gidonjo ne giywak ni piny owacho onge pesa to wanyalo wacho ni samoro piny owacho tiyo matek ma bang' ndalo 100 giseyudo pesa nikech nyiwinjo ka jatend piny Kenya wacho kanyo ni gisegolo maromo shillings bilion 5 nyaka nyogi yao Hustler Fund nindi ma oseketi ma itagro chenro kata kamano giwacho ni nitiere kwan malo mag jogo eko mosekao pesa ni to king'iyo mana kaka Raila wacho ni Hustler Fund en mano endo ma odhi ataro mar chike king'iyo giwacho kanyo Hustler Fund endo kikawe ne jogo eko ma samoro setemo ka kia kata imbi setemo kawe an na setemo naneno ka limit na 700 yes kuri ibro ni kamoro kikawo 700 ni to nitiere pesa moro ming'ado ma okinyalo yude 700 chate inya kata yude 600 gi wi dong na giwacho ni ng'ade kikungo ni mano pension ma koro giwacho ni maendi ing'ado mi ikungo manyi winjo kata ka jatend piny Kenya Ruto wacho kanyo ni jomose kungo kata jok ma osetimo savings mage okale Hustler Fund osetimo saving maromo shillings million gimoro 6 iwinjo mano manyiso ni kwan mamalo kawo pesa ni to gima duong' en niya to kungo ni kise kungo onyalo yie ni kawo kungo ni endi kendo koso kungo ni endi dhi kanye iwinjo mage moko kuom penjo manye neno kata ka jo manyoromo jotelo manyoromo Kamkunji nye penjore ni to pesa ni endi ma ikungo ni eno dhi kanye kata kamano na winjo kata mna kamoko kuom jotelo Raila Odinga kata mna Babu Owino bende na winjo ka wacho kanyo ne kosa ka omenda makama to ko chonya kwa Mgejuang ting'en mari nikech par ni omenda mar Hustler Fund bende nitiere koda chike magaya tita no ka saose rumonwa ka ko kamano wach ni mogik kwatiko chenro makawuono idhi radio nikech ang'eni sani pod nego beni ne radio manora koro wadwa chomo nyakalondo tir kata kamano dukero kamano kuom gwela e chenro ni mar lidho boke aparo ni jogo ikuma samoro koro nyalo wuok kadhi e chenro mopogore opogore biro kata ka samoro ji odhi ng'ato dhi kama use gazet ng'ato dhi kama gigoye mbaka koro in gi gimoro ma samoro inyalo lero kata inyalo goye mbaka ne joweteu kaluwore koda ler ma uyudo mwana walidho matin ka erokamano ahinya odhi makare mana ni gazet bedo ok wanyal wan gi nyie wang'o ka wan waselidho ne wamiyo gi mana siso wasemiyo gi sisa goni erokamano kuom mondo e nonro mar gazet koko manya kwaro Mgejuang gazet momori kin Daily Nation gi The Standard nyiewo par ni gazede gi duto te gintiere gi weche mopogore opogore kotenre gi weche mag ohala weche mag tuke ng'eni tuke mag World Cup pod dhi nyime kanyo tuke ma bende nego beni rumo chieng' tarik 20 mar dwe mar 12 koro ting'o wan waselendo ni wasenyisi gik mantiere oboke gazet okinyi makawuono koko mano gi kanyo makela e giko mar chenro makama chenro mabiro bang' ma en twak mokwongo e chenro mar Upinya twak ma bende idhi bag kod Cleophas Oluoch anno ka wende bende osechopo e studio kik dhi mabor